Wachako, Wachako, the county government has a public health stroke sanitation department. Why is there no program for cleaning and maintaining the required health standards regularly? You wait for cholera outbreak to act. Ka chiel kod wach ni mogik Charles Kawatieko to usuru ma ichoko kuom johala ma yande uso kibuyu usebedo kutiyo godo nade makoro miyo sani koro chiro lel emimiyo kori lore. Kwatieko Charles. Kamano. Adam natie kawacho ni lil samoro inyalo chao ogwang tichayo bende gweno manodhi oko kocha. Nitiere kama waringo wagike kechwata mondo mi wateg jowa kaka chiro ka chiro wata mondo wateg market management committees mondo mi be okaw a role in the contribution mar management mar markets. To okwasebedo ka wawuotho maber gi johala moko manotelo e chiro minwango ka seche moko coordination bedo marach ma miyo market ok yud thuolo mar bedo makare manyalo johala nyalo timo ohala. But wawacho ni going forward wase chako program mar review chike mag chirni waduto mantie city kendo kaka koro chiro kaka kibuye nitiere yiero monego beni timore magi duto wasekete chenro maber mar mondo mi ka chopo chieng' ma yiero no bro timore to yudo ka wasele kuonde ma nitiere buche wadino duto te makoro johala kabiro e chiro mana kaka governor Professor Anyang' Nyong'o nyocho wacho ni johala kosemi chiro ni biro ni uso to tij uso namba 1 weche mag telo biro secondary mondo mi wabed kod kwe chirni ji biro timo ohala obed kod mwandu kendo mondo opidhgo nyithindo okonygo jogi. Mano wach maduong' kabisa. Janeno no penjo gimomiyo ok wakaw hatua mapiyo gi public health department marwa. Aparo ni hatua ma ne public health department marwa ne okaw ka ok warito mondo ng'ato otho. Nawinjo ka johala moko wacho kanyo ni mondo approve ni ere ng'at ma cholera osemako e chiro. Ok tim kamano. Ok rit mondo cholera omak ng'ato eka mondo mi warespond kapoko omako ng'ato to osebedo machiegni kodwa mondo wa forestall kata wa control ginene tuo mondo kik donji ma hinywa kamano. Ayero kama na inya Charles